Ketu genu kuum mesaya kendi. Kima adwaro muloyo en mana nang eyo mesaya kote ko miudo kuum cherni. Adwaro riwora kode e sanne. Kendo doko machal kode e tone ke ageno ni kanyalore to an bende no chera kuom choma oto. Jo Filipe nong eyo yo mar waruok. Paulo gi Sila ne osiwacho maler ni achiel kuom chogo mani olokore mokwongo e dalano chari chela. Koro ka kanisa ni osechung' motegno ne yot mondo gi e yor waruok. Kuom mano Paulo paronegi gik madongo mosiro waruok kuom yie. Gik ma nyalo konyi mondo kik iwiti waruokni, gik monego iwe, gima odong' chien, gima nigi nengo. Rieko mag siko e waruok, yie mar Mesaya, nang' e yo Mesaya. Gik ma nyalo konyi mondo kik iwiti waruokni, gik monego iwe. Beduru motang' ni gogi man gin choma timbegi richo, kendo moramo ni nyaka tergi chi nyango ma imana keto ringruok kayiem nono. Kapok wawuoyo kuom gik ma nyalo keto yie, Paulo miyowa rieko moko. Beduru mamor kuom Ruoth omedowa moro maduong' kuomna. En gima ber ng'uoyo adiera wa wan go kata ka obedo ni wasing e yie. Ere kaka wanyalo bedo mamor kuom Ruoth? Yudo ng'uono mar Elohim, keto ginowa kuome, rwako gweth mag waruok, reto chik Elohim, yie kuom mwakne, pitoni tiendo molo oro Elohim. Paulo siemo gimarak moloyo mane nyalo ketho kanisa e kindeno, jopuonj mag miriambo mane poncho luwo chik mar lamo. Owuoyo kuomgi e yore adek mopogore gogi: choma timbegi richo gi choma keto ringruok kuom tero nyango. Gima odong' chien. Notera nyango chieng' mar 8 bang' ne niwola kaka chik Musa dwaro, kendo an ja Israel ma jadhud Benjamin, kendo an ja Hibrania mawuok jo Hibrania. Kuom wach rito chik Musa to ni en aja Parisai. Bura mane otim Jerusalem ni ong'ado ni ok onego ochan ogendini gi chike mag nyasi mag jo-Yahudi. Kata kamano, jopuonj moko ne osebero Filipe ka poncho ni tero nyango dwarore. Kodok chien e kinde mokalo, Paulo paronegi kaka ni en ng'at kare chuth kane kaka jopuonjgo. Notere nyango chieng' mar 8 wuod jonyuol moloro Elohim, ja Hibrania ma wuod jo Hibrania, jadhud Benjamin ma ok okikore. Kuom rito chik chuni ja Farisai. Kuom kinda mane en go ne osando jo kanisa. Kuom rito chik onge ng'ama jiwo kedo moro kuome. Ne owuorore kuom gigo duto kapok nong' eyo Yeshua. Koro nong' eyo ni pok owinjo kata mana tiend chik. Koro nong' eyo ni Mesaya kendi ema reso. Gima nigi nengo. To kata kamano, gigo duto mane akwano chon ka ohala, tinde akwano ka gik manono nikech Mesaya. Paulo pimo ngimane machon gi ngimane masani e bathe kochiel. Okete rieko mare duto. Dong' ni e kendi mabiro kaka jopuonjre mariek mar Gamaliel, mitne madongo kaka ja Farisai, duto kaka ohala. Koro ket e bath rapim komachielo ngimane chakre romoni gi Mesaya. Gik moko duto mane okwano kaka ohala nobedo kaka yogi, nikech onge gima inyalo pimo gi hera mar Mesaya. Ang'o ma nyalo bedo gi nengo moloyo ngima mokwere polo kendo e piny manyien? Kata kamano, timbe mag piny mono ji mang'eny neno adierani. Nitie pem e kind gik ma okaw kaka gik madongo kae kod gik ma Paulo okawo kaka gik manigi nengo ma adieri, kedo machal gi mar Mesaya kod waruok mar chunye. Rieko mag siko e waruok, yie mar Mesaya. Ke ariwora kodi e ringruok achiel. Koro ok adwar ni mondo okwana ka ng'ama dwaro bedo e winjruok gi Elohim nikech rito chik,
tuwadwaro bedu ng Ama Elohim o simiyo bedu wincheruuk o denikik uye kuum Misaya. Paulo mani nege ye kuum tim kamakari mari uon toti damaski mundo uduuk cho yo kendo eyor maruuk toni udonjo damaski ka oloye gite makari machelu tim makari mar Elohim nikik ye kuum Misaya. Chakre sanuni ok uchakobe ubedo gigeno kuum tim makari mari uon nekik onge chendi geno kuum timbewa mundu wayut waruuk. Ne ogombo mundu yudi Misaya mano Yesu ang o. Aluwogori gi 1 Korinto 1:30 bedu Misaya uriwugik moko do tumanye chenro mar waruuk chakri chakruuk marang eyowa mar tuni yereko kokalo kuam bedu winchiruuk kuam ye bedu kare kud ekruuk mar dihe polo bedu maler nyakagi koni yodo duong biro mar areyo waruuk nang eyo Misaya. Gima adwaro muloyo en mana ng eyo Misaya kod teko miyudo kuom cherni adwaro riwora kodi sandne kendo toko machal kodi tone. Ere kaka wanyalo ng eyo Misaya kawa sumawakne ka roho maler telonwa kawa riwori kodi sandne kawa chopo kargiko ngimi marja Kristo Chalo ginangwet nyaka waket maler iwa parawa ginuma wadwaro timo okwadak mundo wabek kai kendo wabek mana gimor nimani wageno chopo cher mar choma oto. Kapok sano ochopo watemo matek mundo amak gimane umiyo Misaya Yeshua uon umaka Yeshua no chopo koma mundo umiya dala ok ngima mochuere mar da kode. Gima doong mani umiyo Paulo di niyami kedi mani engi ekod chandruok unego ochi uchatik ma Misaya moro amora mondo achuere jo nyeti Elohim gigi pini manyu wayu wang ibiro nyesi mundo ogol pache kuom jawar tuen nyaka otem matek kod niyami chopo egol ta onyeso pini malaike kod chano ni geno mar reno ne wang Elohim owenchore giteko kod chiwruok tutu mayudo ginono dwaro. Japuonjeri mar Misaya mapeni muloyo dotu nyalo bedo ng ng'at ma dak polo jacham gikeni mar Elohim ma en mwandu ma ok kethre kata tow.